Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chino ni Andrew Otieno en ga morna mar bedo kod odiochieng wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Po nono ni winjo radio Ramogi odiochieng ma kawuono ing'eyo twak ma waweyo odiochieng ma kawuono. Nanyisi ni ma en twak ma kik bai nikech en chandruok ma thoro mako mine mang'eny mokalo ka ikia gimomiyo gino timore. Yiena mondo mi arwak daktari wa kendo wendowa. Obo nyiso ni nyinge ng'a in wuod kanye olonde weche mage kaito twak mana kaka nanyisi cha to kano kiwinj radio daktari bro nyisowa machiegni daktari. Ani daktari deni anu kabolo pakonditi ti school tol to Nairobi kae an daktari molo mag thieth mag joma mine kata afya mag uzazi kore momi ka wodo gomba mar siko wuok to ye wuok mondo ko pagre mang'eny man gi chiedh nade ma wida kweda makati to wani kata ni oyirgi kata ni ngato dhine ka juoga ber mondo giwegi yud puonj mondo atem golo akweda ni kod midekri ni kod gwenge. Kamano. Ma kawuono wawuoyo kuom ich ma osemaki to sikuok mane chandruok ma wawuoyo odiochieng ma kawuono. Kamano. Mana kaka iwinjo daktari owachono en laktar molony e tuoche mag joma mine mokalo waluonge ga kata ni daktari rafiki ya mama en mantiere ka odiochieng ma kawuono. Moro daktari kapok wachopo e ich ma wuok ang'o matimore mondo mi ich obedie e system mar ng'ama miyo ka obedo e achiel kod ng'ama dichuo kaito koro wabro ng'iyo gimomiyo ich wuok kod matut kotende kod twak wa ma kawuono. Eto kamano. Koro kaka japuonj play achung mondi eka puonjo piny. Ing'e kene seche motimo lesson to ber ka ji understand. Koro picha mineno ni picha ni chalo mar ringre mar ng'ama miyo. Ni reproductive organ mar ng'ama miyo. To king'iyo kae mae od nyodo kata womb kata uterus. Ya? To king'iyo magi kod matong' wuok ilo ni ovaries. To mae cervix at kae njia ya uzazi kata kama nyathi wuoko. Koro kaka ng'at ma dichuo gi ng'ama dhako koromo to kodhi biro gi kae to ka kodhi gi swim ni sperms giga gabal to unyalo kata gibiro in millions to giringo gichopo ka fallopian tube kae to ka gido kane mama ni bende ne tong' wuoko machuelo ni ovulation to ng'achiel kata kowuok kae to gibiro to giromo kae koro koth ng'ama dichuo koth ng'ama miyo romo e tube kae koro giseromo kae to ironi giriwore kanyakla kothego riwore kanyakla to giduogo gibedo implanted kama nyathi donge. Koro mondo ng'ato gam remo nyaka bed ni tong' nosewuok kae e ovulation to bende sperms kata kodhi mane obiro kae kane wuok kama ng'ama dichuo ne en sperms mane gi teko mar go abal ma chop malo kae. Mano is the first. Mar ariyo nyaka bed ni tube ni kata obed kata en koni pipe ni obed ni en open ma tong' ni nyalo romo gi koth ng'ama dichuo ma ka odinre to ng'ato ok nyal gamo remo kendo ang'eni wasego mbaka kae seche moko bende nitie joma miyo ma tong' ok machua koro gini anovulatory cycle koro ka tong' be ok wuog ka onge ovulation matimre kae bende ka ng'ato kata mana kata dwe okone dwe kata gi dwe molewo irregular period to problem nitie kae. Jomoko bende iyudo ka dichuo mane gi problem ma kodhino onge nguvu mar go abal ma chop malo kae. Koro kodhi nyaka chop ka to be nyaka wugi kae mondo ichomaki. Mano nyaka ji ng'e ka timore ka ji remo timore. Apa ni lere maber mokalo kenda mor kod kaka ikete yo mayot manyikwara Ramogi Ajwang' winjo. Tiende ni mondo mi ng'ato mak ich kodhi mar ng'ama dichuo nyaka bed kodhi maber manitiere kod teko mar go abal machop kama onego bed ni ochope. Ng'ama miyo nyaka bed ni golo tong' ni dhi riwore ka to gibiro to gipidhore kanyo mondo mi nyathi odong kaka dwarore. Koro wadonje twak. Kamano koro e wach mar ich mawuok sate en wacho ni ka ng'at ma miyo oselalo ich diriyo maluore ni gamo remo mokwongo ijno wuok chako gamo mar ariyo ochako wuok mano koro nyaka koro ka ilalo ich mar ariyo no nyaka koro timni uchunguzi to en ich malal ndalo mopogore opogore nitie jogo ma ich lal kapod ich chon ni first trimester mang'iso ni dweche 3 ok okadho ng'ato gamo remo omor kata odhi opim ni ogamo remo to ka dwe kata chieng' to neno dwe ka dwe owuok ya mozo ni first trimester loss to then tiere ich ma ng'ato lalo ni second or third trimester ng'ato osetiko kata dweche 4 ma kata ich osechako neno osechako dhi e clinic ato ich owuok jako gamo remo kendo ochako dhi e clinic kendo ich neno chak ich wuok kendo koro bago ni second
trimester kata mana third trimester kata en kata ich maduche abiriyo aboro ma kata lewni secha konyewo kata ka en town kae kata baby shower osetimne to imani ichowuok ya koro mano be ntiere koro ntiere tieng mopogre but largely ntiere first trimester gi second trimester to ntiere bende gik makele go ndalo mopogre ntiere picha mane waketo ka tipo mane waketo kae mane watemo ng'eyo go ni to ich mawuok chon ni ang'o madikele to ich mawuok molewni ang'o madikele nikech ntiere courses mopogre to thieth gi bende babo discuss mbele biro mopogre koro ka unyalo kelo tipo moro mane oket mar gik makele mondo apuonjo kanyanam the courses but kata kendo picha ni kata mana od nyodo no nyako bed ni mondo kodhi moromo ka mondo bedi planted kanyo bedi ntiere lwasi makare ei od nyodo kanyo mondo ijino dongi kamano lwasi makare nyaka bedie wacho ni nitiere iye mawuok e dweche 4 mokwongo kata dweche 3 mokwongo kato kata dweche 3 kata dweche 4 mar ariyo mano e mwathoro weyo dweche makawuono to wacho ni nitiere kod gigo makele mopogre mondo seche manaka puonjo wato waneno ni en ma ka en trimester mokwongo kata en mar ariyo kamano daktari yes nyaka jinge bede ni e koth ng'ama dichuo nitiere gik moluongo ni chromosomes miyo ng'ama dichuo nigi chromosome 46 koro kikawo kido e koth ng'ama dichuo 46 gi to ng'ama miyo bede nigi 46 to ka kothegi odhi oromo to ng'ama dichuo donate 23 ogolo kido 23 golo kido 23 to ka giriwre bad diffuse loso 46 to mano dhano kendo makare ya mangi kido kaka wacho ni ochal gi mare chal gi wuon mare nikech ne gigolo maromre 23 to kata kido gi ka nitiere problem ino ka ni genetic issue cha ka nitiere tabu moro dhi obede ni mi kodhi ng'ama dicho ni gi tatizo kata miyo ni kata di gol kodhi mabeyo to ejino ok nyal bedo dhano makare to kani kama dicho be ntiere mabeyo to koth kama miyo nigi problem to pod bedo ok bedo dhano makare to chwech Nyasaye nokelo ni ka en gigo riwre moloso dhano makare ni chromosomal abnormality to ijno nyaka wuok kendo wuok chon kabisa ya maka en ich ma wuok sate maneno ni isegombo ich tineno ka dwe oleo mi mor ni mako ich kendo kidhi pimo to line wuok ni imako ich to bang'e yoni period obiro makwa tipo kata research ni atamalo 30 mag iye mimako wuok ka wuon gokia wuon gokia ni mani period mano leo kata dwe no leo kata mano mana ich mano ya ich ma wuok cha dek en kid mano be Nyasaye ne temo protect kwa nyuol dhano ma onge to minimize abilities mano ko mariyo en no en wuon dhano kata ema duol kude ya ko mano en glato enemo dilate teko mar dhano kaka kichiewo chamo kuon mondo lok kuon no mag mi nguvu ni metabolism thyroid gland ene duodi kae ya ene be duodi kae ko seche moko ka gland ni ok gol hormones gol chemicals makonyi maybe odhi piny ahinya kata en malo ahinya koro ka your body is too active ka en malo ahinya to ijo liet ka ng'eny dendi tetni neno kata ka jomoko kata diep gi owinjo ka liet ng'eny kuome ko kata nyathi bende kata ok nyal gamo remo gi thyroid sometimes bende en very low ma ok nyal konyo metabolism ma nyalo miyo nyathi dongi kore thyroid disorder no bende mar adek en wachno ni blood clotting disorder ni remo makre mondo kodhi mano romo ka kodhi dijoke madhako mondo odonj mapidre maber e od nyodo nitiere blood vessels malosre leche mag remo malosre mamiyo ejni chiemo gi nutrition to ka vessels go chakre matindo gi to clots gibedo gi ni remo ga makre olokre ga glue poto ni clotting disorder mabe kelde gi some chemical ka ni antiphospholytic feed disorders go kuro mano nyalo miyo kelo problem gi remo gi kosi poto kamano to ichi ok nyal chako dongo ke vessels mara ngwen problem that od nyodo ka angisi ni ichi chako se fallopian tube to gibiro gipidre e od nyodo ndi jogo manigi fibroids makana nigi gik ma walls odongo kaka bone
e od nyodo ma ije kata modo ni temo pidre kanyo chalo ngamo ka okodhi okete wikidi ok dongi ineno koro gigo dongo e uterus ma kama gi implant no moko to kier mano mokwongo mara ni jok mano nyuol gi kamano losa gulu ma nyalo mano ndire odhi ye kanyo kata abnormality ye kanyo bende ma icha mondo odonge ye kanyo ko mane ira de kendi nyalo dodi to no mokwongo magoge ilalo kado chade okoru kata ich machon mapema but duongi ichirudhi omoko to kochako dongo ni to gik modongo kadiyo nyathi machak wuogi ya to koro kibire cervical incompetence ka mano koro neno dhod nyodo kae en ni ich moko maber machak dongo maber to ka nyathi chako bedo mapek machako bedo uzito e uterus kanyo to dhot kae cervix mana ngiso we achunga siem ne jopiny ineno dhot kae moro wadoge picha machielo chama ni miso wadoge picha mochako cha moneka waduog kae nyakora mugeji wangi winjo twagni kako dhi gik mang'eny miyo ng'ama miyo nyalo wito nyathi ma e picha mowuoye koro ka nyathi ose ijino chako dongo kae to ka nyathi medo dongo mabed uzito medre kendo ng'eni nitie picha mane wan godo ang'o tang ne jopiny pek no ng'eni koro mae e gate ma loro dhod nyodo ko ka debedi cervix length mar cervix ni obedo very short ko ka pek biro ni to pukre oko yalo ng'ama otweyo dhogunia to tingo ni to yech ma puk msigo koro yes ko ni cervical incompetence en emo cause the biggest causes mag ich ma wuok kose kadho dweche ang'wen ka dhi mbele ngech uzito mar nyathino biro dhot ma yawre ma wuog oko to bende kichak ing'iyo ni ka ng'ama miyo to ich mokwongo ni lalo ka nyathi jadweche abiriyo ich jadweche abiriyo next lalo ka ich jadweche abich kata auchiel mar adek lalo ka ich jadweche ang'wen mose ni dweche go dok piny with every pregnancy dhodi medo loose koro ka nyathi kila achiel next time 800 grams medo ka reducing age of gestation koro be mano ema kelo problem no pek mar nyathi ma yawo waendelea mara auchiel mogik en ni ka igamo remo nitiere hormone momiluongo ni progesterone en hormone mamiyo nyathi dongo maber kendo miyo ich dongo maber to nitie jogo bende ma dendgi ok golo hormone moromo kendo hormone ka onge dendi to uterus kata odiodo bedo ma very ni active ma o contract ma sate o contract ka in muoch kendo contract mo gol ejino oko ka hormone no ni progesterone no ne piny to progesterone ni en kichako ka ikoge gamo remo to dendo me ni gole from the placenta to bange ka ichose dongo maber to placenta gole moromo to initially nyalo iri very low koro nitie kaka nyalo bedo kwa supplement but they are the main causes of pregnancy losses to bende nitie joma bende nyithindo tho ng'ano kochopo dweche 9 kata 8 to nyathi odhi otho iye nitie tuoche kaka mag sukari tuoche kaka mag pressure infection be nyalo miyo nyathi tho iye ma ine kilalo ich koro mago bege angwa discuss bende mago ang'nwa discuss kata kamano samori nyalo penjore ni dhod nyodo kata cervical incompetence ni madhod nyodo en loser mapek mar nyathi miyo yawre ma atang'o mamiyo nyalo timore kata ang'o momiyo dhod nyodo nyalo bedo loser inyalo penjori samoro to en ang'o manyalo timore momiyo thyroid nyalo bedo kod chandruok kopogore kod mano moko gite en ang'o gini manyalo bedo ni kelo gi mano bede daktari bro mulo seche mwantiere kanyo no wadoni wakawiyo ka ng'oduogo to abochako kenda chon nikech ang'eyo ni penjo ng'eny mokalo na yore duoko mag scenario adek auchiel Nyikwa Ramogi bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen pidh dhok yo mayot wakelo ni chenro mar pur gi ohala
chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Radio Ramogi, Katunda. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ageno ni secha korona ote wabong'io otego wabong'io penjogo kaka wamedo sudo. Kane pok wadhi e yweyo ne wawinjore kacha ni daktari biro pimono ni en ang'o manyalo miyo dhood nyodo bedo mombekni makang' nyathi osechako dongo to ratil mar nyathi yawo to wuok. Nowacho ni ka nyathino wuok ka en kilo achiel, koro ka osudo onyalo wuok gi grams 800, onyalo wuok gi grams kata 300 nikech koro dhood cha medo mbekore. Daktari mapiyo piyo nono en ang'o mamiyo dhood ni nyalo mbekore kata bedo mayom? Yes, kore no dhood nyodo kae. Cervix. So that pimo ndi jogo mano chwe manigi 25 2.5 above. Koro ka en long to no kakoro ko tema to nyathi ok nyalo wuok. Ichalo ng'a mutwe ogune e dhood ogune kitwe gi malo matin. Koro ino ka shorter than 2.5 centimeters. To mano nyalo problem. Mar ariyo, ndi jogo mono chwe ma ino malo kaini. Odhi ochwe ko yaore kama. Koro mano miyo nafasi pressure wuok kama yawo mo wuok godo. To ndi jogo mane kata chwech ato labda timne kata surgery e cervix kai kata no ido kata no dio golo ich kata dio golo ich ni ndiye kata mana instruments mano ket kai mano dio ketho dhood nyodo kai ko miyo gino bedo mombekni kamano. Kidenyi mokwongo ni pimonwa kacha ni nyenyo kata genetics bende contribute. Monego bende ng'ama dichuo golo 23, ng'ama dhako golo 23 loso dhano ma complete. Ang'o manyalo loko nyenyo gi kuom ng'ama miyo kata kuom ng'ama dichuo ma nyalo kelo chandruok ma ich nyalo wuok kata ng'wecho ko ng'eyo ni en gi ich. Koro dhano jok ng'ato kaka chwech for example kaka tuo mar sickle cell. Dong'en kodhi kaka no chwe gi kaka from kwere gi nitiere gi genetics disorder kata nyinyo nigi problem dongo to gigo medo wasen be mo ka chwech dhano kaka kitwa no ng'isi ni ok nyal nyaminu
kado ko but ko miyo kikale wat ni ko mar nyenyo but gani kodhi ga dhiromo ma wasen mingi ni kwa kete anyola ngi ndire kodhi ma ngi ndire nyinyo ma ji share mo share ndire ma ko kubola mabor mono gidi nyinyo pugi mo kata ndire ko da India jo India nya kete kata na kazi a lot of the kind of disorders magego kata kodhi dhano magego kata odiga itario itadek those abnormalities to the room koro ngato dhano ka gidi ka nyola mario dire chemicals ma roti no do alo PND to ju yede ma yede no mi ka chemotherapy kata ngoka kalau dia kampuni mimi katika kampuni na chemicals na dosora chemicals modio dio keto kudira nyenyo mage odio kelo problem or kado tiyo timo mimi ngamba tiyo kabigo picha mag x-ray ko cover de body o expose e could affect nyama kelo problems genetics or ngamba ko kama donda ro madmi o made excess mode genetics ma dimo pogro yabe yo ngama dichuo ngama miyo ko iketo dhako gi dhako ni ma di ko di malala ni ngama dichuo ko timu be omiyo nigi those early pregnancy losses it no work chon nyaka pim ngama dichuo chromosomes ge tipi ngama dhako bende chromosomes ge to mo wuok cha bende kama ijino wuokeno bende kao nia to bende ni en chromosomal problem ni kanyimondo yede ka wakati uko kwene kubeniwa ya kama nyakangito ogole ijini nyathini nyinyo nene cha makai hospital mpenye daktari to imugu bupime to ngamande chuo bani benyaka pim mama benyaka pim mano kai ichi basi kuko kapokoro modo cha dek kama ko se buk muka do di dek ni to okenge test bo kedgi test ma chip to bo ke test miru kila mahali mama ni kila lo ichi di dek kapokoro modo cha dek to ngisi mondo giteri gikaw gino gidigi pim ni ta giteme hospital kanyo giket ni gomo diteri kamya lo pime kata manaka gimbe gimori ngene tabu en kanya kamano emu mantiere kod chendo ni mondo mi ngie gigo monego beni nyalo timo nyakwara mugejo ng'antiere kod penjo moro ka daktari owacho kata ni Ruth asiri to chendo ni ahi edokero kamano daktari ya mama ok agombo wacho nyinga to penjo ikelu fario kod prario gangwa 4 to kata kamano ni otingo ich nyako kano donjo machiel to onyo nyathine otho iye okay nyathino otho iye ma onyuolo nyathi motho normal delivery bende laktar nyalo kona gima ne nyalo kelo mano wach mar ariyo chakre anyuol nyathi mothono periods nane obedo irregular gibiro very light but tarika opogore for 2 days only to chon ne odhi kata ndalo 4 ne achako madho kienyeji to last month ne ano clots instead of remo osebedo ko struggle mondo mi oyud ich machielo sani en gi higachi oyud ich machielo sani en gi higachiel gi dweche 3 moko adoko mos ne mama no kichange pile ni seche ma wathiedho kata wadil gi mine ma olalo nyithindo kata ich we will ni beyond kata mana ich molal no achiedh nade gi midekre mabede chunygi gi depression gi stress gi akwede ma gibedo go pashu kero wacho ni mama molalo ich nyathi nyaka counseling maloko nyaka familia ge yao smie support okay gi mayot any ich yatho moleo kamano most of the time yakapim ni sukari emomo sasa kigamo remo wangu ngadi hospital tipo ni sukari kendo chopo 24 weeks kai mama no dimando chiel kama nikapim sukari kendo ndia kipime kendo around 28 weeks ich sukari no bende en go na ko support itiro age atima to edicho sukari problem very very pressure bang bleeding number 2 man nego mine mo preeclampsia
o affect blood vessels mabede biro makendo nyalo miyo nyathi tho nyaka ng'i wachni. Mar adek nitiere infections mopogore opogore kata mana tuoche mag nyaye ka syphilis gini kata mana HIV and AIDS mago te nyalo kelo nyathi matho giwacho mach placenta kabina wacho kamano. Koro miyo ni gima nyaka timne ni kadi beni ogamore mokendo nyaka make sure ni odhi bilo ni high ni clinic moro mar midhiye mar leta nyamarero kata dispensary cha makuri di level 4 elementary daktari high risk clinic mondo low ich ma next no makare nyaka mbele mayo eni mago wachnya luoni jowere go mondi matin wachnya luoni nyalo bedo ni inyalo madhe to dhi chako dhi affect which mag periods gi kata mana ojo ach clotting mondi odhune daktari mana dek ni en ka irregular kuro bedi nyaka wapenje kani to area igni adi de bedi koro chopo akalo dhi menopause bende to dire bedi niya ni jire family planning wano tiyo go dire kai to bedi de bedi niya ni tong mana acho ni kuro okugol tong moromo ni ovulation cha kuro nyaka timne nonro makare mondo ngeni bedi tong muk makare ya to picha ya boy ka ko la ya tim ana gis gites minyalo tim mondo wadonge problem kanya tere kod simu daktari to amor ka kiduoke gin gik mang'eny manyalo bedo ni notimore mondo ageno ni ichiko iti. Hello penj Hello penj mi odudu onde kuye. Hello machidi penj iluonga ni Pastor Chris Mutula Bunda machiegni wawinji dok TV ni chien to ne otango dan mo mitwa elwa so kuna igni kana family planning michwere ni deponi koro en gano bet dweche adek kende to mag dweche adek ne orumo koro nyalo gamo remo en ko affect weche mag mawuok kamano. Antere kod penjo machielo daktari kata kitimo nonro penjo ni wacho kata ni dongeni Morin kowuok Thika nosebedo gi nyathi chon igni auchiel mokalo to bang' mano pok ogamore mokendo to notice gimokuote pinyi to samoro orame inyalo konye nang'o chandruok nyalo bedo ang'o? Yes, mano nyalo bedo ni onyo bedo ni en gi fibroid emodongo e mowinjo kokuotni nyaka odhi osiptal go e picha mondo ni fibroid omiyo okonya. Penjo machielo daktari owacho kata ni iluonge ni Shakiro miakawie simu acho wadhi nyime. Dalmas halo penjo. Hello machiegni Dalmas atenjo ne ya amo momeo da ko ma ko chimu jure molto nya kama ichi en bedo ni ia manya tiwo pie ko ne madongo mamia maber koro nyathi ma senyuol nyaka timne mama ni nonro mokwongo nyaka ng'ini otema ne to nyathi ni wuok koro nyalo timo cesarean section nyalo bedo nyathi ni nyodo ka sukari ni piny low sugar mama be ochiemo seche ma ene leba koso kata nyathi ni sukari ni piny ma nyathi to kata nguvu bet matin nyathi but gima important ni or make sure ni kodhi nyuol next time to dio konyre hospital mantiere daktari mantiere theater mantiere ICU mag nyithindo eko konyuole dispensary levels gi odhi hospital mantiere consultant mondo ngeni ma en high risk pregnancy no mama ni lalo nyathi seche mosenyuol adwa ni mondo mwaka uyo daktari mondo mwinja ne weche manyine machuok makmana ni agomo ni mondo mwadhi weche mag nono to penjo nadwa ni mondo mwadhi gede yweyo openjo kacha ni owuok Kisumu penjo na daktari entiere kod chandruok mar thyroid
thyroid disorder to ich be en godo mar dweche abich. Nopimo hormones level geto no yud ka TSH ni TSH is high and T3 to T3. Openjo kacha ni normal T4. Openjo kacha ni en bende pregnancy neni bende safe kusoma en high risk. Hapa no make kanyo kangwa dogo to peno aito wadhi nyime kikidi mabor kata matinyo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima mohero. Mama the art. Rotedu kuma intiere. En tije madhing'ere. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. Ma design tani ma arango quality mar gino kapoko. Moro ka moro kuom gik ma timo ng'ato en gima duong'. Nigi pesa kutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Ipok ni no teko. Time seche te. Opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Nywa en gima ichike maka. Leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Record Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Anangi maber ahinya. Kawuono kanyal wacho nangi man kechan nyathini. Anangi makawuono nikechan nyathi kende ma ingo. Ang'iyo maber. Boxi mapari ni yie no. Itiere sim ma inotiyogo. Namba motiyogo gi sani ane man go. Kawuono dwaro ni anami namba no. Biro chuno ni unor na pesa modong. Kawuono kudwa we uradi. Biro chuno ni wadhi odela watu marino ni kanye. Eko samre watu no. Wano watu luong na media. Tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali, waliletwa hapa katika hospitali ya e alora mama la Kakamega bang' tho mar ji 15 marapaka ma familia achiel owito joge auchiel. Kila kitu ilibeba. Sasa hizi kusurvive ni kama uko rafiki unakaa kwa rafiki, kama uko na ndugu mahali penye hapa kuathirika unakaa huko. Hatuna chochote. Ndo tulibaki na kwan ji ma osetho e masira mar oula ochopo 49 ka ji ma kwan gi wewa 2,000 dong' kuonde jot. Chudo mar ji ma oyudo masira kanyo ma pok mipeke report ma opedhi mar komiti mane ODM gi UDA owinjore. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Adwa ni wang'e ne timo nonro ni chandruok nyalo bedo kanye daktari ka wadonje weche mag thieth. Kik wil bende nyaka Ramogi jok pod nyalo oro SMS, namba mar SMS en 23600. Kane pok wadhi e yo ni wang'e wach mar thyroid cha. Kwanza ndi kuchwa ne mi maneno lalo nyathi lalo ich at 9 months. Nyathi bende kata kotho kamano immediately
be nyaka tim ni postmortem ti jogo minyuolo to nigi heart defect adundo nigi problem ma air ok mix maber mag oxygenated and deoxygenated ko nyathi motho kanuore kamano bende nyaka gin system otimne gi postmortem mondo ng'e gimonego nyathi haya mar thyroid ni kano dhi pimo ni TSH ni malo TSH ni thyroid stimulating hormone en chemical madhiro mondo del ogol hormone mar thyroid ko ka en malo miso ni thyroid hormone ni piny to dhi malo mondo tem kelo malo to kama ni piny mango kelo ijini oro mondo omedne dose ji yedhe mimiyo obino ng'eyo mar medo dose mar level mar hormone no odhi one daktari molonyo mag thieth gynecologist e weche mag menyalo medo yadhino kichwa excess ja kod ich koro dhi mondo top up thyroid hormone aya wacho ni syndrome mondo ng'eyo problems nitiere chat ma ko causes kamoro yes como nitiere the problem koro mago ko dhi mo ong'e no moyudi mane problem to koro matimo genetic counseling un ka un couple kai ko tu ok winjre koro either gidhi gimany sperm donor mondo donate sperms mondo giyud nyathi or gimany egg donor ovum donor mondo omigi kodhi makare mondo giyud nyathi mondo kodhi gi are not compatible ema joluo wacho ga ni rembe gi ok winjre yes rembe ok winjre yo ng'ato dhi otemo koro gi ng'ato mopogre to ich beta maber ni ng'ane notam kika no dhi okende kumoro to nyasaye neno ne mo oyudo ich kendo modak maber winjo kara koth gi ka ema notamore mano ko winjre mano mokwongo mar thyroid ni ko dhi opim ong'i thyroid hormone level kaka ja winjo wa openjo no ya itimo ni thyroid function test ing'eyo gino ni free T3 free T4 gi TSH mano ipimo ting'eyo to koyud ka en piny timi yath mamede malo koyud ka en malo yath mi aduoke piny mar clotting disorder ni en kodhi tulo ni antiphospholipid factor no ya idhi pime ko gini ni mane makelo remo ni en remo ma opot ahinya timi yedhe ariyo nitiere junior aspirin mimi kata gi yathno ni enoxaparin en mamiyo remo bet maliw mako remo opot ahinya ema nyalo konyo kama emo ni mane kelo problem to kano ogo picha mabe the first test watu gani itimo igo picha ultrasound scan ni katika kamera stethoscope tiketo ting'yogo ich kano dhi yudia ni fibroid manone to bang' ijino kata kama ko mana riyo next time tigolo rabuon mano dongo yego ko ide ndiye gimo ni septum kata ndiye kata wall mano odiol obede uterus kanyo te obedo released yeah mano e kaka igo picha mar ultrasound gi stethoscope no to kano oyudi ni kano igamo ich to oyudi igni wuok gande second trimester ka dok piny ich masiko dok piny kama kana ngini 9 months 8 months 7 months no en watu mwenye sacrilege kata mark stage ma iyo ng'ato ni izin mama next time kigamo remo to nyaka twang' usi neno dhod nyodo kae ndika ka wadhi mwa twang' usi mwa twe ka kibeti yes mwa twe dhod nyodo cervix kanyo mwa twe maber ma ije kata temo wuok to koro ko wuogi gitwe ka kibeti itwe ilo ni mark stage ya to eni ngisini wa chuga pimle jo piny do ngaso ni koro en these are short cervix ya kata no bedi en funneling wa yawo recha koro wadhi e theater kisegamo remo kendo wacho ni duche dek 14 weeks duche dek kata osikado was keto usi kretu ange theater mwa tu kai mwa kaza maber titu meka chiemo kichopo duche badhi aboro kata badhi ochiko koro ikade bia nyuol tidu go theater kendo wagolo usigo adu aweyo koro nyathi wuok maber nyuol kawaida to anything mana kapod nyathi pod gimalo kai duche machon to gibiro moleo mako nyathi osedongo mobiro makoro kata njene yako yaore to ditwange ni tidhi tucho nino ni amniotic fluid by jakuke for strictly 12 weeks buku tatiza kuti mono dimu twangi tidi mapema ducha dek ni ekapoko rumo tiwito se twangi kama kendo konyo maber kabisa nitire kanyo tari dahero miponyi kwa ramugi ajwanga
kata jonyuol oseneno ni mae chandruok gibiro ma otwange maber omiyo go bediri to seche motwange koso pregnancy ne kaka migi pregnancy kendo bok chande mo bida maber ma 36 16 tonyuol lakini wanya kwa kweli ka ibeni ijosi ya kuwuok Mose mi said mo ongi kata musi ni njia ishaanza kufunguka ni barabara yako ya oreka kikitemtwe oknyal mara rio kadi bedi intire infection ma ose den intire infection kai oknyal tuan kanya pitire mane ka yasio kai boknyal tuan kamano kuma linge mo miaka ingeni kai in masiki work to the clinic ma high risk to gigifo nyochon tipango chon unakuja timu se dogo mase lo sema ber uogi tusie mo bede kibiro mo leo mangeni kai ko kwanya biro ka kai cha biji ba ngeni kai ko kwanya tu ndi ya ni progesterone mana ngisi inyalo mima konyo kata insert to ko obe o mi uterus betu mo kwe matin mono tik ya ore kai insert progesterone insert manyalo konyo lakini ko bede nyalo tamre lakini ngoni is the ultimate kata kipiyo joma mine mang'eny mose lalo ich mag nyithindo mose dongo mose dongo ma olosre dhano udhi anadhi to twang'a ema nokonya to chako no die leba no chako premature leba chako contract mar mucha kikitem twang'a gi pino to dingine de ni sabe competence ma kilo nyathilal ich mawuok ma yimo no dhi marecho uyo hagi moro wuok to postre eno ko bigi re mora ka nyathi wuok because of cervical incompetence ni ka ombekni enen nyathi ma wuok ma onge rem kata muoch kata chiel moko kai ko ka nyathi wuok mane jingega go ni that's the most clear factor ni ich mo wuok ma rem kata muoch ko bedo doni emombe kama yo kimulo kamoro kar infections uterus interior uterus ka samoro doni wacho ni mano ena nok twanga yes infection okidhi ye kanyo dhine gomba mangi jodhi wuok odhi dugo tubes malogi modoi momie infection identity koro sama infection se wuok kata pius ya kugulira ni premature rupture of membranes ni pi ngato negi gamore wodo pi ja wuok makoro leak mano ni integrity mar placenta gedika no se tuch makoro oknyal reverse that process kamano thothne idoni joma mine dhi e clinic to samoro ok ong'eyo penjo makare monego beno penjo samoro koko mako ich kata osebedo ga ko owito iye thothne in kaka laktar ang'o gini nikech daher mondo mi iyaw pach joma mine penjo magi monego beni joma mine penjo seche magi dhi e clinic kata e hospital first of all kaka poko ng'iso joma mine jogo kaka jothieth wetena nurses clinical officers gi dakteche nyaki ket lwasi makare samine no ng'ama miyo mobire clinic kich mama ni nyalo we ni ingeni sema bisedo mine 1,500 manigi ma ina routine to mioni labda ma ich mokongo mako mai mama ni bibo sibirika lalo iye mang'eny makoro karo buka ga kidra gi midekre ma chunye thagre kuya kimket that openness gi lwasi makare mi take time ok yara kinya mama kuja ena so digi gere mo ma yanyo goji only respectful maternity ma Ismail kode imo sebeje ni mamidi nade to mai makade to moko ere chal nade makade obi question daktari yangi question kigeni that environment alone nyalo miyo ngadi anyalo puyo jo piny kaka gi puyo questions but nas gere makade do puyo question no kende okia kana ni ngwech ma inyizo ji ma kama rombe ma iro kima do puyo questions so that first of all lwasi makare e clinic wono mokwongo mara ya kimigi privacy one patient at a time okay get o mine power kama gite itime clinic same time ngato maybe nigi problem ma person wono pinch gi mai ngiviro angwen mai twana angwen mai en professor enyuol to nyawali gito mai osela lo nyithira dek mo ku lugo en gi stress kabisa mo be ka akweda mo se ago mna kama dala gi kende kata ikia mo be de nyathi school matimo gamore mo ma oseda ore dala oseda be dala gi oseda me nyaka school yes ko jibiro mo pogre gi stress mo be de chuo oringo di owe mo be no di ogo e gutire ko be clinic kai ko you have to give one on one privately with confidentiality with the right environment basi makare then ngami peju questions get nyaki page na kai get kali wije sana problem question tene ijine when you karango what are
danger sakara ni kati makosa idinge nade klige test test gichal nade nyamera katari kwa problem ya moro ni gibuwa ila ni bedayo bende ipejo anything they will take their time. You rather than one patient not to give the proper attention. You to the beach, you to give kila mtu akadi tagre dalani. Emo mfile pia wajani yakadi moro. Hiyo ikawa sasa chini oko betu makare. Ya vile chini ndio clinic bali mimi pia beach ya ile clinic. Oko betu makare. So you have to employ the right number. Mari yake get equipment makai ya ndio kama ultrasound scan. Ugizi ni mama the team ini papo di team ultrasound aero fa yonge webi tilalcho like hiyo ni this team scan next grade remoni odo pimo remoni the team lab kaje digitine bateka cha ko hiyo ni dikisumu idi pim watch bar remo kapoto ibe ibo the team kanyo ilo nyalu pasta muduli ma joma mini ni ko bindi bedo thologi moyo kaito bende apa ita kaparo each and marriage to pato be nyaka be involved very wajo kanyo wiene will nina wajo kana jako suri kai ni ko thinga madichuo ni ko thinga mamiyo an miyo manange ni managa moremo maonge Maria ni Yesu kende jomodong it takes two to tango en miyo maji meloji ariyo umenga madichuo kiachi ni my shida banga mamiyo maigo you don't care mama ni stress nego mama ni akwede nigo ile la katu ino ki protect gijbele te jogo bede moknyal mako ich te jogo bede maka ya sai no chuege ni gin kaka no chuege ognyal bedo nyithindo nyaka I wuoth kod mama ni kaka madichuo kata ko di kasani one clinic wacho ni ngama dichuo nyaka bed gi jaode obigi clinic mondo gibe gid puonje maginge kata mana mini kwe mimi ngama miyo kan gi ich stress ya ngama miyo lalo ich Moja kagi stress ngani angeni mama ni yaka chamchiwo makare diet mama mimi ndo cage kama na usabisho kaka no this Kenya ikinyalugo e wacho no miyo bende mankata kiro gitiji mama ni ichi kile utongo sani ji prodala jidoyo tikete koma kote mo yero ngizeni ndinga manyap tim kama kite gitingo pi e wiye to odi umbo mwalo ino kidio mna pi umre jao ni kona mani manyiponda yes mangara pole kala ibe timpi kala ibe timpi uta uma kadua mani kakaposi wood safari ni pamoja kile ya timu ni odi konyo de elimi mark kala kite ngwa kala kite apiko idi mi make sure ni odi kama bere tani kala ni kama na eleva bodi kata wonge bodi de pek ni share delivery kare ngama miyo wili ko jecha bere be ka ngama miyo ko mi ka buchama manyo bo luru ja uri kabisa wikire kama ko de ko nyo ende kujimu bag ne kende kango du kiwa nya de ko chiro we ni a very easy process ma guru guri kide gipur kide gilel koko giji kega ma but if you can see ngama miyo ne die ngo ko kada stress about the through pregnancy you'll respect her and you mama is very delicate for the next 6 weeks after delivery kata bang bang dumbe out chiel mabiro go mama is very delicate kunya kitim everything makatonge modo atichito ne tong kugobo chuny mo chiel ne chuny mai mama makaro ere dhahabu kabisa kama ni lalo nyapi ndio kaka magiju ni kaka mama monyu give binyaka mi maternity leave marom kama stress ma en ko pod romre same with paternity leave stress ma couple no nego pod chalre kidwa mi kwe kama ka e teach bende to bende ki kwa kedi wa nyaduri yo kuliga wakati kama ni nani maybe you know so that metal bende very sensitive en tuak mapoko para mugejwan inyalo paro ni samoro na weyo moka ka usimbegi yo tuage ni gachako namba na mare SMS en ario achiel no na pejo no namba na mare ka uchiel nati sigo mroka tado ni ine misingi dogi kani kwa mugejwan ngawito
dwaro aneno ka penjo ng'enya chuth to daher mondo mi idwok wamed yudo konyruok. Ng'ere ka wachake wach ijni en wach matek kendo osekelo bu e dak e mier kendo kata mana e pogre omiyo kawuono wamasisho amiyo dieri tang'eni odhi tugo weche mang'eny aseneno kata mwang'a tang'eni adich lakini herana mar jokanyanam kod achidore ang'eni ne gi jopacheno e wachni asingo ni tich adek mabiro okabi mana duoko questions kaka jokanyanam or questions gi e simu to or gi nyaka e Facebook page giket gima ka waduogo kae Wednesday next week to questions ukegi akete pangi usomona taduoko yaka wajo thuru ayudo kamano amor kendo ang'eyo ni dich aduoke kamano naba kusoma tijade kurita abo nyoka nyingi clinic mbo yudo kaka wakonyo wabugizo kama oborome mondo makare na rubika ero kamano ahinya acha ni ajuok muna mama la ero kamano ne jogo mokelo bedo kaka jogo mochung' e taya jogo mochung' e kamera ero kamano mang'eny ne director na Bob kachiel kod producer mano maduong' moloyo era mar tendo en tur machal kod ma orom kama Dr. Miskela odok penjo got iluonga ni Ruth Otieno Oriti Masai. Thank you, Doc. Asante sana. Yes. That was really nice.